Philip Okundi en commissioner mar NCIC to en e dalawa ma Nairobi kaendi. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi engineer. Ang'e ni usebedo kutimo nonro, useneno ka chal liet mar siasa ni kelo lweny koso wan kaka jofwambo waodo wach ahinya? Amor ahinya amie mosi driver oimore. Oimore ahinya. Kendo oimore ne jothurwa duto te. Aparo ni gine ne jofwambo to report mana gik matimore. To wan kaka joma nie duol mar iluongo ni National Cohesion and Integration Commission, wadwaro ni mondo wacheki the state of cohesion, tiende kaka ji oriwore e Kenya ka, to kendo wang'iyo figures mang'eny mondo wane kaka the whole thing nyalo konyo ji te kamoro amora ma gintie. To ok awach ni wuo wach, wawach ok wuo. To samoro umede to joma dwaro telo ne oganda bende dwaro medo weche. To wan tichwa en hoyo chuny ji mondo ji obed gi kwe, mondo ji one ni nitiere dongruok maonge weche matek. Nikech ka kwe onge, to onge gima nyalo timore maber. Kwe no is namba achiel kuom gima ber maditimre ne oganda kamoro amora. Koro omiyo tijwa en nono ni to ng'ama kelo koko mamiyo ji ok winjre ni en ng'a. To okelo gi nikech wach ang'o. To wayudo ni gima thagore thurwa sani, to mana gima waneno pile cha ni Kenya mangima nyaka ne wachak telo. Nyaka ne telo marwa wuogi. Higa 5 ka higa 5 ka chiegni romo, to lweny mar gima iluongo ni violence dho wasungu ochakore achaka in various ways. To gini nenore nikech joma dwaro telo bende chwalo rowere. Rowere gi bende medo wach. Rowere gi be odenyo, gionge tich. Koro omiyo tiyo kodgi ok tek. Koro kae ma nyaka wanon all this nonro ma wan go nyaka wan gi a lot of information, figures mang'eny kabisa. Manyiso ni gini kelo tungni matindo tindo matindo tindo matindo tindo e kind jomotelo masani kendo joma dwaro telo ndalo mabiro. Wagombo ni ji understand ni kidwa telo to gi yom gi loso gima ber mana kaka chieng' moro kata kiyieri joma yiero gi bende ni giyiero ji e yo makare. Ok ni yiero ng'at mochiwo pesa kata mochiwo pesa ni mondo ogogo jomoko matek mondo odog chien mondo joma giparo ni dwa telo obedie. To engineer ok